Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV otieno machielo majaber rwakni machiegni weche manyien mag oimore kama bende ma dhi ting'o nyaka twak mar buch jopiny. Weche manyien biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. An ka ilo Trevor Ombija nyakwara mogi kendo amor mar bedo kodi kendo mar rwaki e weche manyien ma wan godo ma waikoni. Gin weche ma winjo bed ni chiko nigi iti kendo bedo gi ng'eyo ka twak bende biro bang'e. Modhi bedo gi jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ma bende wan godo kaka inyalo nene nyakwara mogi wadhi bedo kode twak mar ng'eyo ni to od bura ni kod chenro mage. Nito yudo lemo manyien mar bedo jaleg kweth manok e od bura miluongo ni Minority Whip. Chenro mage chalo nade? Par ni ma timore kinde moko kuom mane gin jotelo e duond bura mar ODM nogwel kendo yudo lemo e sirikal. Dhi bedo mayot nade keto piny owacho tesri kata lego kweth manok e od bura mondo oket sirikal tesri? Gin moko kuom penjo ma wadhi penjo e twak marwa. Telo mar joma mine bende wabro mulo kaluwore kod gima bende otimore gwenge ma Meru kocha nyakwara mogi. Magi to kod mamoko machiegni. Mokwongo wayudo thund weche. Now we are supposed to be discussing another CBA on Monday 26. Don't open. Strike is still on. Commission has degraded the teaching profession. Jopuonje bwo riwruok mar NAT kod kupeto ramo ni ng'anyo margi chakore juma manyien bang' romo e kindgi gi TSC rem nyuolo lemo. Funds have already been released. We have directed the universities to receive the students. Migao mar somo golo chik ne ten mbalariany duto ni kik tam jopuonjre chako sombgi kata kaponi ok gidhi kod omenda ma idwaro e odiechieng' mar yepo. Od bura ma Kisumu odagi puodho Frederick Ochieng' Mariwa ne lemo mar jatend migao mar pi kod alwora. Nakura mogi jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno mano nyar Goto Sembo Ugunja kendo nyalo tudri kode namba 336 kachiel kod Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Kawachako to ng'iyo motende kod weche mag jopuonje. Riwruok mag jopuonja mar primary NAT kachiel kod mar sekondar Kupet e pacho ka oramo mar dhi nyime kod ng'anyo margi. Odiechieng' mar tarik 26 wuok tich manyien kaluwore ni sirikal pok ochopo winjruok kendo ok dwa winjo dwachgi. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero, duol mochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho ka TSC to ther ni ng'anyo no kik dhi nyime ka giwacho ni gisechopo winjruok kod jopuonj kendo winjo bende jopuonj yawo sikunde maonge ng'ikruok. Pod en dang' ni ka jonyuol ok ong'eyo ka jopuonjre biro yawo skunde juma manyien kata ooyo. Riwruoge jopuonj NAT kod Kupet omako chung' margi ni jopuonj dhi chako ng'anyo juma manyien bang' rem chopo e winjruok gi kod duol mandiko jopuonj TSC e wi dwaro maggi. The strike is still on. Until we sit with those organs and until Teacher Service Commission give us response. The commission has degraded the teaching profession to the level that we are now a laughing stock in the region. Riwruogego seyo TSC kuom rem chopo singo mane giketo kendo mano nyiso ni sirikal ok ochiwore mar reso sekta mar somo. Teacher Service Commission did not commit in any way the state of the 46,000 intern teachers. No teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract. So you saw them in the streets. It was one of our demands. Kata kamano duol mar TSC to golo chik ne jopuonj mondo mi odoge tich chieng' wuok tich nimar winjruok kata CBA mane owinjore oringe kind 2021 nyaka 2025 oseketi e tim. Mano koriwo chiwo maromo silings bilion 13 ne chulo jopuonj kochakore dwe mar 7 higani. Komachielo to riwruog jopuonj mapuonjo jopuonjre ma nigi ng'ol KOSNET to yie kod TSC kendo lando ni ginok gibi ng'anyo. We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term, now that the government has released funds for the implementation of the second phase of the 2021-2025 CBA and addressed all the issues
that the unions had resolved. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Mishahara by Friday inaingia kwa benki zao. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jatend migao mar somo Julius Ogamba osingo ne jopuonjre duto ni gin kod thuolo mar donjo e mbalariany mwinjo giriwrego nyaka jogo ma pod onge kod nyalo mar chulo bath omenda mwinjo bed ne nyuola mag chulo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, chenro manyien mar siro somo mag jopuonjre madhi e mbalariany pod medo kelo wich bar e pacho ka. Jonyuol mag jopuonjre mariwore gi mbalariany koro nigi fuong'ruok tok jatend migao mar somo Julius Migos jiwo tend mbalariany duto ma pacho ka mondo rwak jopuonjre duto nyaka mago ma pod onge nyalo mar chulo bath omenda mowinjore familia magi ochul gi sani. Osingo bende ne jopuonjre ni gin gi thuolo mar riwore gi mbalariany moluongie kendo ng'ato ang'ata kik dong pacho kuom koso bath omenda madwarore. E oboke mare, Migos olero ni migao mare tiyo kaachiel gi mano mar omenda mar neno ni gichwalo ne mbalariany omenda masiro somb jopuonjre e kinde mowinjore. Omedo ni gichwalo nyime kinde mar oro kwayo nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani ka jopuonjre manigi ywak e wi kidienje moketgie koro nyalo oro kwayo ma ibiro rang e thuolo mar jumbe 3. E kinde twak mare, jagoro mongirore e migao mar somo Beatrice Inyangala wacho ni girango matut weche manochiw gi jopuonjre e mbui e kinde oro kwayo moloyo to skunde mag sekondar mane gisome. I encourage students who feel they have an issue to raise to be reviewed, their capacities and their banding, to go to the portal www.hef.co.ke. All the issues will be processed within a period of 3 weeks. Jatend jotije piny owacho Felix Koskei odok ne chenro ma itiyogo e riedo jopuonjre e kidienje ma owinjore oyang kwan omenda ma imiyogi kaka sir ne sombgi mar mbalariany means testing instrument. Owacho ni kata odok ni kwan ji manigi ywak ni piny, migao mar somo pod oikore mar timo lokruok kapo ni gichwalo kwayo. They are children of single mothers. 80%. If you see single mother. Our income at home is less than 6,000. And when you find the child was studying in Brook House. And we wonder now, this less than 6,000, who paid for this? So there are so many things that really this model is trying to correct. So the challenges that perhaps are there are very few, less than 10%. The ministry is ready to correct, to adjust. Go to the help desk in respective universities, they'll sort it out. Koskei ojiwo jopuonjre mondo bed jo adier sama gichwalo kwayo kendo lero ni kwan omenda maromo bilion 2.8 osechiw ne chenro manyien mar siro somo ka bilion 5.2 osechwale aguch hola mar HELB. For scholarships, 2.8 billion have been wired to university fund. For loans, 5.2 billion has been wired to help. So let us leave misinformation, propaganda, and the quest for regime change for things that are sorted. For the official open. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuri nyakora mogia ni Kawira Mwangaza odhiedo mar chungo chenro mar teche oko ya PC bang senators 26 goyo ombulu mar gole ya PC. Doma malo golo chik kama kumo chenro mar gole oko ya PC kachiel kod goyo chapa oboke moyiedhi okang mar senators mar teche oko nyaka tik winj burano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, chik makamano nenore ni omuonyo pi bang speaker mar od bura mar Senate keto oboke moyiedhi mar sirikal gol mar ya PC motelo ne doho mamalo golo chik makamano kawuono. Sulwe mar gavana Mameru Kawira Mwangaza pod liel mamiri ka otit e dier mudho bang od bura mar Senate goyo ombulu mar tere pacho utino mar chieng' tich ariyo. Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kawira Mwangaza ne oido resruok machuok
bang' doho golo chik mar chungo chenro mar gol e apisi nyaka tiek winjo bura mane otero e doho. Kata kamano, Ong'weng'o pod oliero ewi chal mare bang' yangore ni spika mar od bura mar Senate ne osegoyo chapa gol mare e apisi Otieno Manyoro thuolo machuok bang' senators puodho okang' mar kaunti ma Meru mar thiche oko. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik makumo golo Kawira Mwangaza e apisi nyaka tiek winjo bura mare. E komachielo, Mwamuye bende ogolo chik makumo spika mar od bura mar Senate goyo chapa chenro mar thich oko Kawira Mwangaza e gazet moyiedhi mar sirikal. Kata kamano, e seche mane Mwamuye golo chik makamano, chenro mar thich oko Kawira Mwangaza e apisi ne osego chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho. Okang' makamano nyiso ni okinde mag Kawira Mwangaza nyaka dog kendo e doho mar yudo chik machielo makumo keto e tim gol mare e apisi kata kumo chenro moro amora mar jalupne chamo muma. Senators ne ong'ado oko osiep margi mar higni 2 kod Kawira Mwangaza bang' goyo ombulu mar tere dala kuom thuolo mokwongo bang' rese nyadiriyo e bwo higni 2 mokalo. Now, Honorable Senators 26 ne oyude kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare, dhi ataro kod katiba, kaachiel gi koso bidhruok e apisi e kinde ma senators 14 to ne oywa ng'ich kendo chung' achiel e kinde luto ombulu. Okang' mar Senate mar thich oko Kawira Mwangaza ne obaro jodak mag kaunti ma Meru ka moko kuomgi siro okang' makamano e kinde ma moko kuomgi tok osiro lwedo okang' makamano. Senate imeamua, tunaomba hata kama kutakuwa na any other court, sisi kama wananchi tunakubaliana na hiyo. Mungu ni mzuri. Huyu mama hakuna kitu amefanya. Amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa, anaeka wenye wanamshika mkono kisiasa. Hata akienda kotini hatumtaki sisi. Mwangaza kata kamano ne onyiso od bura mar Senate ni midhiero mage okel kod senata mar kaunti no Kathuri Murungi ma osebedo ohinga e chenro mare mar los osiep e kinde kod MCS mag kaunti no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto biro sidho ayanga chenro mag chako seto ombulu ne Raila Odinga ne laro lemo mar jakom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC. Magi weche moyangi kod jatend migawo mar weche tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi ka giloso kod ute fwambo e apisi mare boma ma Nairobi. Odinga korka kore to yango ne oikore telo ne Afrika kendo madhi miyo ogoyo riti ne siasa mapacho ka. Walter Nyambaga nigi ler. Secretary for Foreign Affairs. Kagiloso kod jofwambe log tich mare boma ma Nairobi, jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi okete it piny ne jatend piny William Ruto biro sidho ayanga chenro mag Raila Odinga mar chako seto ombulu motegno e pinje mag Afrika ne leo mar bedo jakom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Nyasi michan tim tich ariyo mar juma manyien. On the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Raila Odinga. Muselero ni duto setim, kendo kata kuku mosiane seto ombulu ne Odinga osebeda kicha. Magiti mureka Mudavadi olero ni serikal mar William Ruto ni kod budget mokuot motengi ne chenro mar lombo ombulu ne Odinga mar yudo loch ne lemono. I wish to applaud our President, His Excellency Dr. William Ruto, and his government for fully, and I repeat the word fully, endorsing and supporting the candidature of Honorable Raila Odinga mane onyiso ikruok mare bendo lero ni okang' makamano dhi miyo thegre kod siasa mapachoka kendo keto maino mare ne menyo ma oko. Ma omiyo dondi mag siasa mathurka koro goyo negi oriti. Not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Odinga osebedo kalimo Afrika madiere to kod ma yo wuok chieng' e chenro mar seto ombulu kasani kuku mar kanyaklane olero ni wang'e menyo imbo mar Afrika kama oselime piny Morocco kod Nigeria to bende bath Afrika no
ogolo jolero moko mamien e ng'weno. So let all the teams Igeno ni twak mar tipo biro metni e kind jok madwaro lemono. Twak mibiro pedhie tong wang' jowi ka jotelo go loso kod jopiny mag Afrika kaka yor nyong'o joluto ombulu magin jotend pinje. The candidates participate in a televised debate broadcast live to African citizens. The debate allows African citizens and other stakeholders to engage the candidates on issues they want addressed. Kalure kod chal mar seto ombulu ne kom mar AUC mane en Prime Minister machon Raila Amolo Odinga oluni koro biro keto maino mage seto ombulu e imbo mar Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kawasura ni apisa abich mag obila mawuok e tesend obila mag Giri ne ochopi e do kinyi ma kawuono. Abich go itudo kod pondo mar acheje 13 kamoting'o Collins Jumaisi ma itudo kod nek makware ka owuok e tesend obila no okinyi manyoro. Apisa mag okwach kich bende okwayo do mondo migi thuolo mar ndalo 14 mar dino ne obila go mondo tim nonro moyiedhi. Kwayo ni ne gimedo ni biro miyo gi thuolo mar maber mar dayo dho apisas go ka achiel kod timo nonro ne simbegi mag ong'we yamo. Gikwayo bende ni apisago makoro gin acheje udine gi tesend obila mopogore opogore kamoting'o Spring Valley, Runda to kod Parklands. Achejego onindo e od ang'ech ka girito ng'eyo ka kiny do dhi miyo gi thuolo mar bedo oko katoyo. Kawasuri nyakoro mogeni od bura mar kaunti ma Kisumu odagi podho gwelo mar Fredrick Ochieng Mariwa ne bedo jatend migawo mar pi, weche alwora kod lokruok chal kor lwasi. E twak mar odiechieng' ma kawuono, komiti mar od bura mar kaunti ma Kisumu mochung' ne owalo jotelo koni e giango ni Mariwa onge kod ng'eyo madwarore e tayo migawono kaluwore kod kidieny mar 35D mar chike mag kaunti ma higa 2012. Mariwa en jafwambo kendo bende en kod tiegruok rang'iny mar masters e weche chano kendo tayo chenro. Kawuok Kisumu oyudo ni kanise mopogore opogore mag dinde duto mapacho ka otelnegi kod kanisa mar Exploit Worship Center ne obago wuoth mamuol e boma ma Nairobi ka gilemo ne piny Kenya ewi midhiero ma oseneno pacho ka e kinde machuok mokalo chien. Jotelo mag kanisni wacho ni en kinde makare mar jotelo mag kanise uwinjo wuok oko kendo riwo jopiny Kenya kaka jofwambo riwo jopiny Kenya kanyakla kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango korolero. Giwende mag pako Nyasaye kaachiel kod sigalagala. Jotelo ma opogore mag lamo riwore kanyachiel mondo gichak wuoth margi mamuol e chuny boma ma Nairobi. Ka gichako kod alap mar Uhuru Park kendo luorore apeyni ma opogore e chuny boma ma Nairobi mane midhiero onenoe e kinde ng'anyo mayande otimore pachuka. Tumewaona wa bishops hapa wote tumekuja pamoja kufanya hii mkutano kuleta baraka kwa taifa yetu na amani. Ka ote en achiel mar kwayo jotelo mag din kaachiel kod nyirombe mondo oriwre kendo lamne piny Kenya. Sisi sasa tunawapea boost ya kiroho. Tunawasaidia kwa kiroho ili maroho ya shetani isichukue nchi, itoe nchi katika njia za baraka yake, kwa sababu nchi imebarikiwa. Ote ne jo Kenya duto en achiel. We want to take that anointing, we take it back to Europe. Europe is going to change, Switzerland is going to change, France is going to change, Kenya is changing in Jesus' name. You soil of Kenya. Rowere mag Gen Z bende ne okaw thuolono mar kwayo jowetegi mondo okaw ting' mar riwo kanisa. Chenro mar lemo ne Kenya kokalo e chuny boma ma Nairobi biro dhi nyime nyaka giko mar chieng' ngeso ka chenro mar limo kuonde ma opogore pacho ka osechan. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nakuramogi gi report no mar Cynthia Onyango tero ayueyo marwa mokwongo weche manyien mag imore tinende ni amora ahinya mar bedo kodi kendo noka ote bende menodonjo kadwa mana lidho gi mapiyo piyo nikech en dakika 17 bang' saa 3 mar otieno. Atha gina manyakwara ruwa mar Kisumu Tingre wacho ni Kenya ka bende nitie jong'anyo moyienegi timo ng'anyo ma ka gitimo ng'anyo to
ng'anyo malimbo pacho ka, okay? Mano penjo mare. Ogango mar Gemuriri wacho ni Ramogi TV neno maler ahinya. Kasto Mheshimiwa Bernardo Osedo wuod Kabondo bende wacho ni kaluwore kod pek mar ngima moseneno gi midhiero makoro mako moko kuom jopuonjre madhi e sikunde kata kuonde tiegruok mag mbalariany, koro gichano gibendgi gijolie, gin bende gichwalo lwetgi e ofuke jonyuol ma samoro nge kod nyalo mag jopuonjre 10 e alwora mar Suna Primary Kabondo. Kendo jopuonjre go dhi donjo e mbalariany mopogore opogore pacho ka. Puoch gi pak ne Osedo kod Karateng Education Welfare duto te kum chiwruok ma kamano. Koro mani nikech gini dhi wuok e gwenge gi jachung weche marwa Ken Muga kaachiel kod Jombuta. Gin bende gidhi gore Puksen giteng Kiro sama Mheshimiwa Osedo Bernard timo mano, to gin bende gikonyo e weche machal kod mano. Kasto Architecture CEO Evans wacho ne Ramogi TV yo makare kendo mora ahinya. Jaduong' Jadolo Peto Jwang'orono nitiere Kisumu kocha ande bende Ramogi yo makare. Wilberforce Otieno wacho ni arito Orindiga Milo gesa kenda mora ahinya gi weche manyien. Ka bende achiel kachiel otoyo lela ng'ise no Ramogi TV bende. Shem Otho Soja wacho ni closely following news kendo amor Bati kaka umedo kelo weche manyien. Bati Makobila ne pondo mabus okapar ni en paro maber. Instead an inquiry could have been opened by the DCI. Aparo ni obila bende ber ka bedo kod body moro makedo negi ratiro margi. Mar ariyo, impeachment mar Kawira is pure politics. There was allegations of bribery to impeach her. This should be subjected to investigation. Wacho ni mabendi wejni timone nonro. Otherwise wacho no mor gintiere pacho e kiche ma Lwala Kagan. Okay, sawa. Ramogi meda dhiro ote mari chiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo bende amora ahinya no ka Mishi Michelle bende nena chiel kachiel kowuok e gwenge ma Kapsabet. Nandi kocha ande onyisa ni amor gi Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Weche manyien mag Yimore dhi yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Machiegni kendo nyakora Ramogi omero dhi nyime gi weche manyien. Jolupo e kaunti ma Homa Bay koro dwani piny owacho mar kaunti no omanye kaka inyalo res dhowedhe 72 ma sani chenro mag lupo ok dhiye maber kaka owinjore kaluwore gi kethruok mag mwandu e dhowedhego. Kaluwore gi wach mar pong' mar nam Lolwe nikech koth mapek manochwe pacho ka. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, bende luoro nitie ni tuoche mag nyaldiema kidek muoche dhowedhego ni mar chope mane jolupo konyore ne pio ywayo. Koth mapek manochwe kor gwenge ma pacho ka ne okelo pong' mar pie nam Lolwe, manomiyo pie nam Lolwe opong' ma ong'oko oko kendo kelo kethruok mag mwandu e moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay mosemiyo chenro mag lupo orochore e dhowedhego. Dhowedhe maromo 72 e kaunti ma Homa Bay mwandu mathoth ne okethore kendo nyaka sani chal margi pod richo ka gwenge mag Karachuonyo, Suba South kaachiel kod Suba North ema dhowedhe mang'eny ne okethore kendo chenro mag lupo ok dhi nyime yo mowinjore bang' ka pi ne opong' momonyo ute mantie dhowedhego. The first koth manochwe mang'eny ne wawito billions and billions of money mane wawuotho e beaches gi kwang'iyo lal mang'eny ahinya ma beaches mang'eny oyudo. Kata nyaka sani moko kuom beaches go pod nigi lalo nyaka sani. Kidhi Sindo Gateway, banda mane sirikal okonyo wagero program mar Lavemp 2 gi chote mano kawo million madhi adek gi wiye sani ni e chuny pi ok nyal konyo. Moko kuom dhowedhego bende luoro nitie ni tuo mar nyaldiema nyalo muoche bang' ka chope mane jolupo konyorego ne pi omuonyo kendo piege oganda modak e dhowedhego kotiyogo e utegi ka jolupo ywak ne sirikal mamalo kaachiel kod mar kaunti pok owuok oko mar resogi. Diber ka migawo mochung' ne weche mag kor lwasi gi migawo mochung' ne weche mag disaster to gi other development agencies moting'o nyaka migawo mar chenro mag dak kata planning owuotho mondo watim gimiluongo ne special planning ne beaches wa ka waweyo ngang' maduong' ahinya mar kama pi nyalo gike ka gedo chakore kama pi ok nyal gike ka idho malo. Mani bende biro konyowa e neno ni wasekiwa beaches wago nikech beach onego bed ni chakore kama ne pi obire mang'eny mogik ka idho malo. Jatend migawo mochung' alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi emosebedo ka hinyo dhowedhe ma kamago. Onego wapidh odundu nikech odundu chiyo pi mondo pi madonje ei nam obed pi maler. Mar adek, wapidh yien mabor, yiende kuonde ma koth lwarie mondo ka koth lwar motegno nitie kodh oula kik oyud ka piny en pap tari moywera chuodho gi gik moko yugi duto to rwakogo e nam. Migawo no wacho ni gitiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar chiwo puonj ne jomodak machiegni kod dhowedhe mantie kaunti ni e wi ber mar gedo mabor kod tie nam kaka achiel kuom yore makedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Nam nigi kama onego chope kendo wasani wadwa chako chenro mag nyiso jothurwa ni kata kuneno ka nam pi onge kamoro but nam kanyo to nyaka ung'e ni kanyo en kama nam seche moko onyalo medore to dhi mochope. Mane momiyo sama pi omedre nam tiyudo ka joma nodhi mogedo ama oloso gigi kata opuro kanyo tiyudo ka nam imo. Tiere wach mar pi medore be nam kaluwore gi koth be mamedo chwe mang'eny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Tend kaunti ma Kisumu nyiso morgi kage korene chakruok mar nyasi mar nyiso jo Afrika kitgi gi timbegi motisi gi dho ngere ni Festac Africa Festival madhi timore e kaunti no kochakore tarik 25 mar dweni nyaka tarik 1 dwe mabiro. Madhi bedo telo mokwongo ma nyasi makama timore Kisumu ka bende pinje maromo 50 biro yuoro nyasi no mar nyiso tuke mopogore opogore mag kitgi kod timbegi. Nyasi makama geto bero chumi mar jopiny kokalo kuom weche limbe, ohala kod yore mag keto mwandu. Gikwayo oganda duto mawuok e kauntis 47 ma pacho ka ahinya to makaluo mondo bi owuog oko kar rombgi mar biro yuoro e nyasi makamano. Live from all the stuff. I call him Baba. Thank you very much. You have youth population that are very dynamic, very energetic, but they owe it to us to give them opportunity and channel them in the right way. So when we came in and we saw all of this, it was very easy to say, let's pick Kisumu. Jokanyana, chopuru Kisumu ka. Mondo wane ni ere opportunities mag ohala
mwanyalo bedo godo e Festac ni. Kaka jomatindo, wuguru oko mondo ubie Kisumu kae une gima nyasi ni timo. Nikech kaka wan jo Africa, wan gi potential marwa. To potential no emwadwa nyiso piny ngima ni kaka jo Africa, kaka jo Kenya, kaka jo Nagi, ni magi e gima wanyalo timo. Nikech wadwaro ni be nyithiwa matindo wajiwgi e weche mag iluongo ni STEM education, mano science, technology and engineering. Kisumu will be the place to be from next week, beginning the 25th of August, the 1st of September. The lakeside city will be reverberating with drum beats, laughter, dances, poetry, and many more. We'll have 50 countries participating in 18 conference sessions, mainly at the Jomo Kenyatta International Sports Ground in Mamoleo. As the chairman of the Lake Region Economic Bloc, I want to appeal to residents and business people from the 14 counties to come experience Festac. Nakoromogika wasure ni jipange na view sasa olando joloch magi mokwongo e piem mar miyo mich joneno magi Paul Mbugua kaachiel kod Joseph Muhia mawuok e kaunti ma Kiambu e joloch mokwongo. Mbugua mawuok e gwenge mag Githunguri e kaunti ma Kiambu oyudo omenda maromo 50,000 ka en mich mapile ne joneno mag view sasa. Muhia ma bende wuok e kaunti no ma Kiambu e jaloch mar omenda maromo $1,000,000 ma juma ka juma, omenda ma ochano konyo godo familia mare. Kidwaro yudo mich kendo bedo jaloch e piem mar jipange na view sasa di *487 *3 e ong'we yamo mari kendo iyier jipange na view sasa ibedo jaloch mar $1,000,000 ka bende inyalo keto omenda e paybill 7247177 kendo keto nambani kaka account mari. Kutoka kwa view sasa wewe ndiye msidi. Mimi nakuanga na pressure. Hiyo nitakuwa nikinunua dawa nayo. Itanisaidia sana. Akina tunakuombea upone. Nimetumia nyinyi salamu zangu. Nimefika Nairobi, tuko na Waithaka hapa na mimi nakunya pesa nyumbani. Sawa. Nitakuja na kitu mtakula. Wewe ndio mshindi wetu wa kwanza. Unasikiaje? Nimesikia vizuri na roho inasikia poa, nikaona siku kwa nikicheza bure. Huko unacheza bure, sumona sasa umebahatika. Ni kwa vile nimeshinda siku cheza bure, nimefurahia. Tupatane hapa hivi next week same time same place. Kodonyo weche motende kod ohala ni jatend migao mar weche mag teko Opiyo Wandayi oyango migao no chano kedo neno ni kambi makeo mauta e pachoka Kenya Pipeline obedo kod yuto mamalo koloso e limbe mare apisi maduong' mar Kenya Pipeline bure Nairobi. Wandayi oyango nigi chano timo ohala e chirni maoko kaka mag pinje mag Uganda kod Rwanda eneno ni piny Kenya ogoyo okang' maduong' e sekta mar modhi. Kambino ochano mar keto kenge dongruok eneno ni oyaro ohala mage e chirni maoko ka nengo modhi kod mauta bende irango e yo ma ok bi kelo pek ne oganda. As we are aware, we are venturing into a very serious business of LPG gas that we want to roll out to all our educational institutions and eventually to all our households. We are also aware that Kenya Pipeline is also establishing a fiber optic cable along its pipeline as a way of diversification. And this is also going a long way in connecting the country. Uganda National Oil Company are now importing their own products, but using the pipeline network. So we still, as a Kenyan company, Kenya Pipeline, we are handling, storing, and transporting for them that fuel. Today we are doing close to about 90% of the Uganda market, but as Wasiri says, we are keen to ensure that the Uganda molecules, every drop of product in Uganda, is delivered through the gateway of Mombasa, which is Kenya. And lastly, about the Rwanda market, Wasiri says we were at the tail end of signing a memorandum of understanding between the two countries to be able to deliver products into Rwanda.
Kawadhi nyime nyakoro mogodonjo weche mag tuke. Piem tuke mag chess dhi chakore ayanga e nyasi mar Festac Africa Festival madhi timore chakre tarik 25 dweni nyaka tarik 1 dwe mar 9 kama pinje 6 dhi bedo ka piem e tukego. Gigeto mar piago talanta mag nyithindo mawuok e sikunde mag piny owacho kod sikunde mag ji giwegi ka gikwayo jogo mani kod were e tugo mar chess mondo obi ochop Kisumu mar piem kendo tiegore mondo giyud lony e wi tuke makamago. From the 25th, we'll be organizing a chess tournament called Victoria Under-21 Open Chess Tournament. And as it is now, we expect 6 nations to participate. So far, we have Kenya, we have Uganda, we have Southern Sudan, we have the United States, we have Britain, and we have Canada, who have sent representatives to this event, and we anticipate to have about 400 participants as it is. Normally in such an event, we have 2 main things that determine such, make it a world-class event. And if you look at our awards and what we are putting up for grabs, it's not only about medals and trophies. Our top award is a flight return ticket for both categories and also a laptop, meaning we are here to uplift the talents and also to motivate the young ones. They believe in sports, they are also likely to excel. So formally, chess was known as a game for the rich. However, within Kenya and also within East Africa, we've tried to change the narrative. For instance, if I may dwell more about Victoria Chess Club, we normally have affordable chess training sessions. Jatugo mar basketball mar Zitex Sparks, Medina Okot, koro ni thuolo mar dhi riwore gi team mar basketball moro manitiere Mississippi bang' ka omiye visa mar America tok temo ndalo 4 e kinde mokalo. Kwayo mage 4 ndalo mokalo noselwar e Luanda, gino manomiyo chunye odwa chido gidhi gocho loka. Medina oduoko erokamano ne mbete mar America e pacho ka magikone to miye visa kowacho ni osebedo gi lek mar dhi goyo basketball e pinje maloka. Medina osebedo ka yudo luong dhi gocho America, kata kamano visa mosebedo ne ohinga. Jatugo manimba mar basketball Michael Finley bende opako okang' makamano. Journey back in high school in 2020 before Corona, and I was taught by Coach Philip Onyango. I went to the embassy today and my visa was approved. I'm very happy about it. God has really played a big part in this because honestly it's not been easy being denied 4 times. I'm going to meet great players and I'm going to meet great coaches, and I'm ready to gain new skills from them. Have to expect to play against the best of the best. That's the first thing. The second thing is, she's going to have to expect to work harder than she's ever even imagined working in her life. So what does that mean? That means on the basketball court, she's going to be challenged like she's never been challenged before. Obviously she can handle it, and they've seen that she can handle it, but the question is, mentally, will she be able to adapt and adjust? And then she's going to have to do the exact same thing in the classroom. Erokamano nyakoro mogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mag oimore chope giko gi kanyo. Koro kaduogo to wadonje twak mara wendo mara maen jaleg kweth manoke od bura mamalo kata Minority Whip Honorable Milly Odhiambo sedonje studio kanyo kora mogi nogoni Amilo gesa nowacho ni ji obed mabor gi chunje moko manigi joma thoth eigi. Aso chako wacho ni I am fairly informed, ok adwa information kowuok kuom ng'ato. Kata kamano nyakora mogi en kod ting' mar bedo e telo mar od bura mamalo mar piny Kenya. Lemo mabende omako kendo wabiro winjo ni to en chenro mane, lek mane ma en godo e kinde momako lemo ne od bura. Par ni osebedo ka seche moko ringo gi speaker ma oko mi speaker thuolo mar wacho weche ma samoro neno ka ok dhi kode maber. Osebedo kochung' ne ratiro mar oganda, to bende ka ok kamano en okil kamaloka. Wadwa wuoyo weche mag tend mine, tende wuon, lek mare kaachiel kod weche mag siasa mag piny Kenya. Nyakora mogiro kamano ahinya. Mano bende anoka aluoch kawuok Kombodo Kasipul wacho ni Ramogi ler ahinya. Kamalunga ka bende wabiro yo makare. Kasto Bruno Liende manowuod Suna East bende wacho ni amor ahinya ka joma mine medo chung' kendo wuok motegno
mane momiyo an bende aikora mar medo sirogi kawacho ni an kod chenro mar siro Jumamine tarik 24 mar dwe mar 8 ni mano ngeso mwadhieni mar ni women empowerment o meeting nikech Jumamine gi e piny maka gionge to piny bende nyalo bedo maonge. Koro wacho ni Suna East ka odwani mondo Jumamine obede motegno tarik 24 dwe mar 8 ni en kod mich gi sir ne Jumamine. Kero kama na Bruno winjo chenro maber ahinya kod Okecho Wino, Frank Boy, Nico Kajen en lungo ni Boy Ochogo entiere Ndewa kocha. Jina moda kawi yueo gi kanyo nyakora mo kaduogo to twak chakore jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno nyar goto Simbo obiro duogo kar kain be ko waduogo mondo wadhi nyime kod twak mar buch jopiny gi Honorable Millie Odhiambo Amilo Gesa Gesa. Kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatiorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV dakika 42 mosekalo bang' saa 3 twak marwa mar buch jopiny chakore ayanga ka ilotre bombije nyako Ramogi amora ahinya mar bedo kod wendo na Millie Odhiambo jaod bura ma Suba North to bende sani en lemo manitiere kod oteku ahinya od bura mamalo ka iluongo ne Minority Whip kata jaleg kweth manoke od bura nyiso ne kweth mag jood bura ma ok noloso sirikal ene makoro nyiso ge ni mayo munjo bed ni waluwo kalore kod chung gi gima oketie mbele twak mar od bura. Odhiambo ni an kod nyako Ramogi warwa kini machiegni Amilo Gesa Gesa
Iwacho ni nyaka samoro ng'ato bed bad gal. Nyaka wabed bad gal. Ang'o mi nyaka bed bad girls? Nyaka wabed bad gal nikech kokina bad gal inya nyoni maloki chapat. Kaw thuolo mar moso nyikwara moga jwang' ka wachako twak. Nyikwara mogia mosou agendo nodhi maber ambe antie Nyasaye orita. Erokamano nya. Yes. Mokwongo achak ni puoch gi pak. Yes, erokamano. Lemo mar bedo minority whip. Erokamano. E od bura mamalo mar piny Kenya. Yes. E kinde ma siasa wacho ni siasa tuomore to kikore. Yes. To gik moko bende timore mopogore kaka ji no samoro ng'iyo godo e kinde mokalo. Exactly. Mano bedo kodi ka mogik ne kinde mane Martha Karua ne owal kaka jalup Raila Amolo Odinga e laro kom mar tend piny motelo ne yiero mar 2022 nyaka sani kawuono kacha kayudo thuolo mar bedo kodi e set mar Ramogi TV. Beche oselokore mathoth ahinya. Mang'eny kabisa. Wang'i wach mar tend joma mine mokwongo ka wachako. Wach ma Meru neno kosebedo. Kawira Mwangaza nosetony diriyo tino chako duoke kendo e od bura mar Senate. Koro ni to senators owacho ni koro chal ka gima koro nitiere gimoro ma samoro kwa ng'eyo. En ni Kawira ochiw kaka misango koso en ni telo ema koro samoro nyalo bago ng'ato. Ano kapa ni telo bage. En mana no kanyal dhi e details nikech en gima koro osechopo e doho. Yes. Lakini aparo ni king'iyo kaka structure mar thurgi ok gin joma ng'iyo gi telo mar joma mine. Kaito be gin gi jok mosomo kabisa ma ok ne kaka ng'ama miyo nyalo telo negi. Moloyo kata mana ni ng'ama miyo gin kacha nitie profese to ka kori ni donya ni in gi nya degree moro mothechore to giko ni mato otuch gi kanyo sieko ni ngenyer kawuonyo ni to ng'ama palo nya telo no. Omiya paro ni mano en gima play a very very big role e wachne mar gole nikech kiwinjo a lot of the things magiwacho magitemo wuoyo kata kuome ni otimo en nikech otimo gik moko mok omakore gi somo ahinya lakini gin gik madonje chuny japiny. Kitero ne gama puro, itero ne gambut, titero ne dhiang'. To joka to dwani mondo ger gorofa. Nyaka bede ni pogruok moro nyaka bede kanyo. To maduong' ahinya to en wach ne mar telo mar ng'ama miyo. Nikech joma chuo kata bede ni tinde bedo ni wacho ni be wenwa korwa kaka joma jotelo. To nitie kaka pod ramo ji mang'eny ka gineno ni ng'ama miyo ni emobede mesa ni ma jatelo. Tie joma chuo ma wachno pod ramo mathoth. Omiyo an aparo ni mano is the main thing. Ang'o minyalo tim mondo ji utend joma mine nikech ka wang'iyo kanyo pok weche gi ochopo e od bura mar Senate. Nyocha ne jotelo magin governors ma mine moyiere e Kenya kae counties 47 nyocha ne wan kod gima giluongore ni G7 kendo nyocha gijiwo medo miyo mijing'o joma mine mamoko mondo wuog oko kendo lar kombe ma samoro iketo e kinde mag yiero gi. Ma nyiso nang'o en dok chien to ang'o minyalo tim mar medo jiwo. Ata wacho ni pod ok en dok chien ahinya nikech ineno ka doho nowacho ni mondo okwongo wich wachno. Omiyo ok en gima nyalo wacho ni en wach moserumo. Nyalo rumo mana ni embo tieko tam ne mana maber motiek mogigo doloka cha. Omiyo mano be pod nitie kanyo. Lakini gima manyisoga kata mine ni telo mar ni piem milaro gi joma chuo ok en gima yot. Ma seche moko kata tho wuok nitie joma oyie golore manyalo kata negi. Omiyo anyisoga mine ni kata kidwa chung' luor to kik iluor biya lakini ok oyot. Mano to adieri manyaka joma mine ng'e ni ok oyot. Makoko maka lweti mokonyi to it's very difficult. Nyakibeda bad gal. Nyakibeda bad gal. Kokina bad gal to otek. Ekech nyaka koro be wich rach moro be donjie. Kiparo election na mokwongo jomoko no chaka mana no dudu jalach ni na yiecho pepa malai. Mabe moro kadieri, moro be nyabet adieri. But gima nyalo nyisi ni seche moko dwaro ni mondo inyonri matek. Mondo itim gima ji ok expect ni nyatimo. Kech nono to kibedo ni ina miyo ma ji ong'iyo go ni ma miya dhaka kaka iluongo wa ni dhaka. Ibo mana ka ng'wani tidhiri tiwichi kucha. So nyaka idonje tidonje ge cher. Tidonje ka ing'e ni en gima tek.
an gima nyiso joma mine ni kik ibe ni ine mekinyo ji, lakini kokinyi to imbe wuga oko. Kiny to kik ikiny ng'ato, lakini kokinyi bed kaka kich. Ma ino kaka ji kich ok ing'e ni kata mana anoda sani an gi kich e yien. Ok gichanda, winjo gi maka gigo ndurur kuro. To mule kich kata ibaye kidi. Kibayo, ukai. Koro akwa joma mine obed ka kich. Kik in wuga ni tho ka ji. To ka ng'ato bayi gi kidi, ka. Kecho ni enang'o? Kecho en many things. Nyaki defend your turf. Ka ng'ato biro ma ng'ato dwa kata ni mondo kaka ni nena ka ng'ato bana yany, yuda mana gi kanyo. Ok abi ling ni koro ang'ama miyo na ling ni yanya. Ambe ki yanya to ikri mana ni didiwa. Ki yanya achiel to a multiply diriyo kata didek. Yuda mana ka kambi imiya ichiwen. Right. Yeah. Millie Odhiambo. Yes. Koro nigi lemo machielo e od bura. Yes. Bedo jaleg kata jami lai muwijore kweth manok e od bura miluongo ni Minority Whip. Yes. Biro gang'o to bende ne oyot mondo yud lemo ni? Ok no yot. Maka be ok dana bad gal to do bedo matek. Kech ing'e ni ka kom no dong nono mar Wandai. Ting'e ni joma chuo nyaka ng'ama nye kodonje bungo neno ni ene moromo kendo ber gi komno. Ng'ama miyo to ok gine ni ber gi komno. Koro bad gal nas nani. Na chima kom ta dhi abede. Tacho ni koro ng'ama dwa gola ka. Nyaki nyisa ni to ang'o mimiya mondo igola ka. Koro kinyisa ni imiya bani. Iwuok e kom idhi bede kom modong nono? Na bede kom manudong nono. Nikech an asebede bunge igni mang'eny. An e the senior most, so ng'e ni mana kaka iwinje nyisi ni. Yes. Ujoma chuo kune mine kata ka wan ne telo ni. Uneno wa mana ni wan kanyo. Koro miyo nyaka watim gik moko ma outrageous kung'e ni wan jotelo. Kada beda kanyo to koma ni echo ero go en kanyo. You don't see us ni wan jotelo. To miyo nyaka na dhi abed kanyo mondo kokune ni echabili chane bene ka. En e the senior most. Jo bunge te, jo tich te. To ka kom no donga ni to chako mana luonga minority leader, yani ji te neno. Yeah? But ok nere nwa. Ni ng'ama miyo nyalo bedo ng'ama. Nikech bunge gineno tich matiye bunge. Atiyoga kabisa e bunge. For all these years masebedo kanya atiyo kabisa. Ok apa nitie ng'ama tiye bunge maloya. Manda nyalo nyisi gi chir. To tich mineno manowuok ni obed mar minority leader, obed mar whip. Tich masebedo katimo e bunge maonge title no. Masebed katimo higni te. Nikech ng'ano dwaro ni mondo ibed ng'ama ong'eyo ka chik bire bunge, ing'e ni chik ni nie bunge, bire bunge. To en chik mane, to wacho nang'o, to shida ni kanye chik no, to kanye maber, kanye marach, mwanyalo loso. Mana timoga, ma ndalo moko chon kanyo to nang'iyo every single one. Nasomoga. Nasomo gi te. In kendi uono? Nasomo kenda. Onge ng'ami wacho ni ma koro research team mara ni koro team? Apana, nasomo kenda. Ahero timoga gik moko kenda. Right. Ana je tich mohero timo tich. Researchers be nyalo konya, but ng'enyne tatimoga kenda. Yes. Lemo ni kata kom ni kuro biro gi ting' mane? Ang'o gini ma jopiny biro neno mopogore gi samoro gima gisebedo ka gineno kuomi? Ocho ni samomi responsibility, nitiere kaka ng'ato bende nyalo kuro kumi telo. Kom nyalo mi bedo samoro okidhi ahinya nikech nitiere wacho ni kama koro chope ni kika kuod wi kom mantiere. Yes. Kama ochope ni abro dhiye kama. Dipo ni japiny nyalo neno mili mopogore gi mili magisebedo ka gineno manyalo kawo pi makere kom. Pi to kaker. But gima nyalo nyisi ni an ing'e ni all along. Yes. Tenda an gitelo matimo gitelo gi values. Tiende ni kata ka kwedo gimoro takwero nikech aneno oko makore gi value ma achung'ne. And kata kwa bodhi mbele pod abotimo mana mano. En mana ni gima nyalo timo mopogore matin ni pile nikech ok anetelo atimoga gima luongo ni filibustering. Filibustering tiende ni seche moko vituko moko mineno watimo ge bunge cha. Jomoko ok ong'eyo ga ni kata mana Amerika ji time filibustering. En gima acceptable. Ok en gimoro malich miwuoro. Kata ndalo moko Amerika ji nobedo nyaka apani around 2014
America nobedo nyaka dier ot nyaka ma chiegni pinyoru kitimo filibustering kati nikech ne giwacho weche mag bunde mane jo Democrat ok dwa ni mondo wach bunde to ne dwaro ni mondo wach bunde mondo gol bunde nego ji mang'eny to Republican mane nitie telo ok ne dwa wuoye. Koro jo Democrat ka mondo ne onyis ni gima iwacho go rach ne gi to gionge gi numbers obedo nyaka dier ot. Omiyo nikech sani nikech komantiere no mora nya duoko mano piny and also the second reason momiyo nya duoke piny en ni sani wang'iyo sirikand cha gi wang' mang'won matin to ok mang'won ahinya but mang'won matin. Wamiyo mang'won matin nikech ing'e ni weche nyocho bire Kenya kama tek ahinya mar jensi ma piny nodwa wuo ma joka nokwayo jatendwa ni mondo koyie to gol ne jowa moko motegno mondo tem konyo loso sirikal ma jowa motegno go nyocho dhi kocha ting'e ni ka jou ni iye kacha to kiba asere ka ng'ama neko inya baya asere manege ng'atu but it doesn't mean ni ka joka timo marach rwa boling ok wabeling nikech wan tichwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi wanya nyisogi e style mopogore ok moro kanya nyisogi gi koka ahinya kaka goyo cha but nyiso to nyaka wanyisgi ni kato rach. Kokiwacho gi koko samoro jopiny bro wacho ni bunge gi wang' ni ng'iewo wang' ni ka koro kosogi e koti mane gimosebedo ka wachore ndalo machien ma ere kaka koro ma bro bedo hapana ing'e ni mong'iew ka to ok wacha tol and mong'iew ka be seche moko inyisu mana ni ma to rach lakini chime ura chima ter kato rachno no apani gima sirikal masani nyaka ng'i ni kata bed ni wakonyogi wan wabet wapogore matin. Apani ji mang'eny ok ong'eyo ni ndalo mane baba miyo luoro moloyo ng'ata baba Raila Amolo Odinga kane omakore sirikal achiel gi Kibaki to there was a time mane gikelo mane Kibaki temo kelo chik moro mar bank mane ok ber ne ji kaka wabunge to ne wakwayo jotendwa masechego wakwa ni yie uru mondo luong bura mondo wabed piny gi baba gi Kibaki mondo wanyisgi ni wan gini ok wadwar. Noluongwa didek KICC mwakwer ni ka to ok wabi konyowe nikech inyo jopiny to en mana ni koro wabunge masani oluoro jatelo motelo ni maonge ng'amo chime nyalo chime direct okone ni iwinjo jatelo kato rach ok abi chimorago kaka idware no and jatelo be bo dwaro ni mondo embo chikite mondo winji ni kaka rach jopiny ok dwar ma to nyako winji ni karach. Nyasaye ok miga ji chances ariyo di ng'eny en Nyasaye omiye ng'wono omiye chance diriyo nikech Kenya cha choni osewuodhi to Nyasaye omiye ng'wono koro nyako chikite and e chiko ite no emonya yude kony. Mheshimiwa iwe wach mar dhi mos ocha ochwat koro samoro inyalo remos yes dhi keto ikanye nikech komi ni en achiel kuom kombe mong'e ahinya mako chung' mar kidieny kata kweth mitelo negi kendo nyisogi ni mae yo maparo ni ber samoro nyalo bet ni Raila Amolo Odinga nyalo bet ni onge Kenya ka koyudo lemo mar kom modware e pinje maoko nyiso ni koro ji odong' gi jatend piny William Ruto kanyakla kod jatelo mamoko manowuok e duond bura ma intie modhi go tiendgi lo e sirikal mondo giti makare. Pek mane miparo ni samoro nyalo bedo ni e lego wi jogi minyisgi ni mae yo e kinde ma sirikal koro chal ka gima ni kod thuoke? Sorry. Gima nyalo wacho ni mang'e ni moro nyalo timore en ni nitie jowa mang'eny ma baba ema giwinjo koro jomoko nya neno ni ka baba onge to jotelo modong' gi undwa winju nang'o but ato ok bi muona nyisogi nikech baba kata ka onge ma kata ka wuona winje ka wuoyo mowacho ni weche mag siasa obodok e piny nikech koro tich modhi yudo mar Afrika ni momanyo mar Afrika ni to gima baba ok odhigo en gik manochung' negi wang'e gik ma baba ochung' negi to kanyalo wacho ni wawuone kata ni sirikal obukora buka ni thoga gaji bunde nego danga yiene gini gigo jik bunde ginego ni nikech baba onge wang'e ni baba ok dwar mano wan gik ma baba osechungo higni gi emwadhi chungo
and emomiyo wacho ni kata be ni auchwati lore mos but watni be ka janjore to nyaki kwer watni ni iwatna lakini kata dhiye marach and mane kaka neno kaka wabosudo nyaka an kaka ng'ama nitiere telo manyiso wabunge ni kae kaka wadhi kae kaka wasudo mae maber kodwa mae marach kodwa nyaka wachne wache ji maler omiyo nyi neno ka nyoro nyo wantiere e budho mar university education kech ka nwaneno ka nyithindwa mang'eny dwar moko oko mok nya donje university dong nyo waluongo manyo luong bura manyo yal mineno ka sani koro oland maber ne nyathi ka nyathi odhi adhi university makata ka pok otimo application idhi konye gi kuro in kik ing'i ni pesa onge kata pesa nitie chop kuro ka shida nitie kore inyalo manyo mbunge maru lakini kuongi chop kanyo mondo kuongi ne ane mondo ka shida nitie tidwoko nwa wach kato kure kwa kele bunge kanyo to mane kaka wabosudo kama nitie maracho kwa beleng be oken kitwa kaka oganda luo ni walinga marach timore pok notimore bok ne nyal timore mano ok kitwa inise neno jaluo maleng kar marach timore nyaka ne nyuoli koso kikapenji ane makura lokora no in kare ngesa moro wadake oganda ma waneno kaka jitimore yes in sirikal miwacho ni ochalo bine dhera riemba yeno nikech en sirikal manoko goyo mbulu ok iniwuon but moko kuom jotelo manyicha ni duond bura ma iniwuon ichungo kendo moyierie pono ni gwenyruok nyalo betie nikech gigo osetimore ka ichiwo ranyisi mar sirikal mar Kibaki gi Raila nitiere seche moko pogruok e paro nyalo betie mobed modhi alanda ma weche bed ni koro samoro winjruok ok bed mayot ahinya ang'o minyalo neno kaka jaod bura mosebudhe od bura kaka inyalo rie weche gi kwe kata kaka inyalo tiyo kod teko mari e od bura ka gi kom mari ni eno ni whip ji manyiso ni mate adieri manitie mae gima nyaka watim mae gima nyaka wang'i kaka oganda jo Kenya gima timore ni pogruok bede matin nikech ing'e ni moko mokadho ka ne nitie framework maler mondike mowachi ni ka koro wadonje sirikal kendo mae kaka en to masani ochalo dichuo mo kendo dhaka kwala ok ochal ng'amotero dhok e dala gi nyako ochalo gima kisungu waluongo ni kamwistay to kamwistay ni otimore mana ka ji oherore ka dichuo ohero nyako nyako bohero dichuo and it means ni gen giwegi nyaka bede ni nitie gima gibotimo ma wambe ywawa to wambe nyaka bede gima watimo ma gin be ywag nikech ging'eyo ni mondo koko manyocha nitie cha ne dog chien nyaka ne giwuowa kodwa mondo wabed kanyakla to ka giponi gimiyowa opportunity ni kendo koro wayware kodgi to nyithindo matino manyocha otero wigi spirigi ochako donge e ndara tae wadonjo gi nyithindo ge ndara nyalo bedo matek ahinya and emomiyo en gima important ni nyaka wawuoya kakwa dhi mbele nyaka bede gima gi kisungu wawacho ni goodwill nyaka bedie kone gi korwa and not only ni en goodwill makonyowa kaka jotelo to nyaka bed goodwill mokwongo makonyo jopiny an kanye ma pogruok nyabede ka en goodwill mok kony jopiny to wanyalo chandowa ang'o mineno e od bura kadhi mbele nikech bang' gik manyotimore mowegi chal ni koro wacho ne jotelo ma jo od bura nyalo bet ni oywa wigi jotelo mamalo bende nyalo bet ni oywa wigi ang'o ma iparo ni nyalo neno mopogore ka koro ji dhi mbele weche mag tayo chenro mag od bura aneno ka chunji otor or gima gi kisungu aneno ka koro wabedo abit mohambo nyocha kaka jotelo nwadwa tho wuoya ne jopiny aoyaye makata ndalo moko nasekwere bunge kanyo awacho ni wapare uru ni jopiny ema noyierowa wawuoye uru kwa bolore ne jopiny wawe uru tho wuoya ne jopiny ka gima wan telo ni nwayuda ka nwawuotho to ng'ato bawago ok nobawago nwadhi mwakwayo kendo nwasayo ma jopiny ema nomiyowa omiyo nyaka wabolre kwa wuoyo gi jopiny kendo kwa dil gi jopiny aneno ka sani mano nitie makata wabed mane komiti ineno ka sani kata ka wawuoye komiti
ago kor moro manyochi go ahinya cha sani odok piny kendo winjo ka ji penyo ni to vijende matindo paro nade oko kanyo omiyo paro mar jopiny sani gima duong' ne jatelo me bunge ahinya. Yeah. Erokamano nya Honorable Milly. Seche moko bende e od bura ka weche biro mathoth ahinya mag oting'o weche mag loso chike ma bende achiel kuom ting' maduong' ma katiba mar piny Kenya omiyo ubed joma loso chike. Kuseloso chike to ng'ini sirikal mamalo bende tiyo kod mwandu mag jopiny yo makare uketo ne nyong'ong. Sama ji ni oko kata miluongo ni opposition to iwacho ni water gi sirikal kendo wakwero gi ahinya. Nitiere weche moko moseliekore ni nitiere moko kuom kidienje mag pend chike kata mana kidienje moko mag chike mane wacho ni ok ber ahinya. Masa chik mano wito oko cha nitiere kidienje moko minyalo wacho inyalo chak duok kendo mondo jo od bura ong'egi ane. Lokruok bedo kanye sama ng'ato bedo machiegni gi sirikal ma miyo ng'ato korang no wacho ni gini akano njanene gi oko to kare nyicho rach to ka korane iye to koro lokruok moko bedi ang'o matimore sama ji chopete lokruok. Ok anyalo wacho ni lokruok obedo ahinya. Yes. Kanyalo wacho in terms of kata owadwa John Mbadi. Keche ni neno kowacho ni nitie achiel ariyo mamoro nyaduogo. En ni king'iyo gini matut. Sama ne weche gi ochakore. Yes. To jo Kenya ok nowacho ni ogol gini te. Jo Kenya ne wacho ni nitie gik mane ok gidwar. Nyithindo matindo gi gimiluongo ni content creation magi yudo ko pesa nikech ji tiyo onge. Yudo ka nyithindo ni kona gi kameras gi giloso gige gi to giketo to giyudo go nya pesa gi mo matin ema gisudo go. Mano nigo osuru. Nigo osuru gik moko nyaka mkati nyaka gik moko ni imagine nyalgo osuru nyaka sanitary towels ma mine tiyo go nyocha gigo osuru. Ai maneji iyudo ka okwongo ji nok dwar. To hawi marach nikech sirikal nok chikitgi. Ochopo kama dhano koro wacho ni koro gino kwadware adwara te kata koro idwa wuoyo wan koro kwadwa winje. To mano ok mean ni in reality ji nodagi gigo te. Nikech ginodagi gigi te nikech koro ichwang'. Nikech ichwang'. Ichwang' omiyo ne ji ogolo gini te nowito oko. Nikech iga ka iga finance bill nikeloga mugen ni paroga donge ji wacho ni wang' ni omed pesa mar kong'o, omed pesa mar ndawa, gimiluongo ni syntax ka. Ema ithoro med ga ahinya. Iga ka iga imede. To iga ni ing'e ni onge momed nikech nyodhir gino oko te. Omiyo sirikal nya bedo gi shida matin loso achiel ariyo ma ji dwaro. Wadwaro ni mondo dakteche omi pesa manyocha gidwaro. Wadwa ni jopuonjo omi pesa manyocha gidwaro. Lakini gimwa bokwero mabokwayo wadwa ma John Mbadi ni otema ahinya mondo kik otem dhiro tax no machiegni ahinya. Nikech kata bed ni ok gin maricha ahinya bila modwa kelo ka. To ichwang' kaka mar nyithino gi pod nitie. Seche moko idwa imiyo ng'ato mirimbe dok piny matin kore kikone ni akoro wuoko ane mbaka. Ang'e ni sirikal nigi hamu ahinya mar dhiro wach tax mondo pesa yudre minya timogo achiel ariyo. Kato gope bwa kao mang'eny. To ing'e ni kaka idwaro ni gowi kikawo ka pesa odonjo gowi emikwongo ichulo. Koro seche moko ichulo gowi ma kata pesa mitimogo anything else onge. Ochala kaka dang' ibed ni pesa ni maodi. Kin gi gop ng'ato wawachi ni kata ng'ato donge mshwari cha kikawe ka ng'ato oro ni pesa donge muonyore dhi kadhi. Koro mondo iyud modong' minya ng'iewo go nyaskari moro nyaka ang' iyude pesa here and there. But aparo ni gima duong' moromo sirikal oromo timo kanyo en ng'iyo roots ma pesa wuok go maricho. Nitie yore mang'eny ma pesa wuok godo sirikandwa ni maricho. Gima ber ni Mbadi nyocha ne wan ge e budget e parliament mokadho cha. And nowacho gigo motegno kendo ng'eyo kuon ma pesa wuok go oko. Koro ng'i anena kaka inyal din kuon ma ji golo go pesa e yore mok kony sirikal. Gima chielo sirikal nyalo weyo development moko matin mondo tim gi mos. Yesu ok bi bang 2027 moro nya biro to kwa ng'eyo.
to wawe kitimo ka gima waparo ni Yesu biro 2027 ma gimoro amora nyaka watim by 2027. Hapana, watim atima mos mos. Ka wang'iyo ni Kenya bechi chandore ndi sani, joma onge tich, kijana moro matin sani idhi ik Friday ni nyocha somo gi nephew ne nyocha dere nikech osesandore kumanyo tich otame yudo. To ok en achiel kende, vijende mang'eny sani kana biro ka to akadho kamoro loso lweta matin, onyisa ni kijana moro ma wuod karachuonye rita oko kanyo for 1 hour. Ka wuok oko to nyisa ni mheshimiwa ne ni maneno mana naneno Yesu. Tapenye ni kechango ni ana chako degree pesa tama awe degree kura donjo sani ane KMTC. Sani KMTC be koro se kawo higni, be koro tame tieko higa mogik nikech en gi balance mar 55,000. Ka jakenya ochopo kama kamano kokini mana gi chir dongi deri to wadwaro ni mondo sirikal obede gi utu maneno ni jowa chandore. Oseketelo e lwetu kendo kaka ni wacho no sayo kukwayo oganda mondo miwe telo. Kuom hawi maber oganda moko mawuok bonu bura ma intiere yudo thuolo mar ang'o ma owinjo gi ket okang' ne oganda, ket oganda e chuny paro margi, e chuny okenge ma gigoyo, e chuny wuodhgi. Ang'o ma inyalo tim mar ni sirikal ma ji odonjone ogero oganda? An gima wacho en mana ni ng'iyo gima nyineno Gen Z otamore ni. Ji matin donjo to chako yeko. Pesa manyalo konyo ji 100,000 ng'ata achiel kawo. Gima bodwa timo gi pesa malich ahinya no be akia. Koro an gima neno nyaka wang'i gima iwinja wacho ni kuon ma pesa wuokogi. Ka ng'ata achiel ema dwa bedo gi pesa, gima nyocha wacho gi kisungu ni opulence. Ini dwa sungo ji ni sana ni kaka ineno ni en saa mar 1,000,000 tisungo ng'ama nonindo kech ni sani en 1,000,000 konyo ng'ano gang'o. An gima neno ni nyaka watim sani, sirikal nyaka ng'i ni kaka yore ma pesa wuoke. Kenya ka ok en country modhier, an abet e budget anyisi adieri Kenya ok en country modhier. En ni loopholes ma pesa wuok gogi ema nyaka wayud kaka wadino, to kwadino gi to nitie pesa minyal ndik godo kata vijende madwaro tich. Nitiere pesa minyame vijende manyalo gogo ohala. Kaito coordination be en a very big problem e sirikandni. Gimomiyo anyisi kaka sani gimoro mane wawacho e bunge ka, ineno ka mbunge CDF golo basari, jo MCA golo basari, governor golo basari, presidential nitiere presidential basari be ni kanyo, private entities be golo basari, women rep be golo basari. Bing'eni pesa ni de choke te tikete education. Bing'eni education beda free, but nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso ma e chik mondo ma otim? Ne wasewacho ni wadwaro ni mondo time e chik manyosa manywa romo gi education. Yes. Wawacho ni wadwaro ni mondo kaw gigi te. Ang'en ni nitie wabunge mok be dwaro mano nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka mi ting'ori malo, but kwa dwa konyo jopiny mar adieri to wachok pesa gi kanyakla to keto bed free education mondo nyathi ka nyathi kidonje secondary to onge pesa mikwayi ni somo nyaka itieki, kidonje university somo nyaka itieki nikech pesa nitie. To pesa wuotha oyae ka ayudo ka seche moko nyathi moro achiel odhi oyudo pesa women rep, oyudo pesa MP, oyudo pesa MCA ka janyuol riore. Ma seche moko inyisa nitie nyathi moro mochulne fee mokadho to nitie moro moko yudo nikech onge coordination. Koro ka sami chiwo mar CDF cha ok ibing'eyo ni mar women rep ochiwe, ok ibing'eyo ni mar ng'ato chiwo mare, ng'ato ka ng'ato chiwe mana kisiri. Koro nikech ichiwe kamano kech onge coordination omiyo nyithindo mang'eny chandore bila wuod karachuonyo manyisi mana romo go kawuono ni. Erokamano odonje e wach mara oduond bura mar ODM. Yes. Telo manyien sani nitiere, ji chako mako ground
Yes. Wacho ni chako manyo kama ichung'ie. Raila Amolo Odinga nitiere dwaro mar bedo jakom mar AUC. Yes. Kendo mano gima koro wuok ne oko kaluwore gi lendo mare kawuono. Od bura mar ODM kata duond bura mar ODM inene yo machalo nadi sebede siasa ka. Yes. Isebede rombe moko ma samoro ikuodhe piny na ling wei. Yes. Inene nade kama odhi mbele ka ji ringo ko chop mo yiero mabiro gi nikech lek mar ODM ne en mar kawo keto bedo gi sirikal. Mane en adieri. To apani nitiere weche ariyo manyawacho. Yes. Baba osenyisowa ga kana Arusha chiegni ka. Onya bet no ling. Yeah? To ling ne no dwa ng'e gik ma ochung'ne. Omiyo ling ne no does not mean ni waonge direction. Be ling ne no does not mean ni ka wan gi wach mapek ok wanya kuodho kode kiling'. Mane en wach mokwongo. Wach mar ariyo, oganda Luo ok wabed ga gi jotelo mang'eny. Wabedo ga gi jatelo achiel. Omiyo ka baba nitie, mane jatendwa. Kata en mana Arusha, mane jatendwa. Kata en Addis Ababa. Kata en Addis Ababa, mane jatendwa. Yeah? Gima dwa wacho ni gima timore. Yes. Ni aneno ka jomoko chapni. Gima nyalo migo samari ni dhako ok ter ka jaode pod ngima. Omiyo wabeda beda mos. Pupni ma ji pupni koni ok kony. And gima nyalo nyisigo kendo jaluo ng'ama riek. Jaluo ng'eyo sama ng'ama gineno moromo gi telo. Ok ni koro ine mi pupni ni wacho ni kiana dwaro kom kia dwa timo ni koro mani jatelo. Jaluo ok operate kamano. Mili wacho ni dhi bede kom kendi wuon kapok oyieri. Nyiso ni gombo kom no. Yes. Ang'o momiyo ka ng'at machielo gombo to samoro. No, katame. En mana ni kom achiel. Yes. Nitiere wan kom ma ok bede ji ariyo. En kom mar telo mar piny mar ogandawa. En ok bede ga ji ariyo. Be ok lare yo ma wacho ni no. En kata ne mawuok na dhi abede. Ikethe sa. Kech ogandawa gin joma riek. Gipimo ji. Ginono ji. Gichuo ji kogno. Monde ka ging'e ni romo. Jakom mondo ne chop stage mochopono. Ok ne en ng'ama nowuok ni laro. En gi historia. Momiyo ji odhi oketo gemno kuome. Momiyo ji odhi trust kuome. Nitie gima nosetimo ne oganda momiyo chopo kiwango no. Ok en gima nobire gi walo. Omiyo gima nyalo wacho ni wawe bedo gi luoro to gi restlessness moro maneno ka ji nigo ma ji babu wuok odhi ginene Addis kata odhi kure. Mana en bathe ka. 1 hour, 2 hours. En mana bathe ka. And kata en mana mabor. Donge baba osepuonjowa higni gite. Wang'e gima baba stands for. Gima ochung' for no. Emwadwa chungo kata entie kata onge. And also kineno sani, wantiere gi structure, mantiere deputy party leaders. Mago nitie jomomako kom kaka deputy party leaders. Wantiere kanyo Garati, wantiere gi Abdul Samad, wan kanyo gi Osotsi. Yes. Mago joko ma deputy party leaders. Ka jakom nyalo neno no ket ng'ato mondo act kare, obed achiel kuom jogo kata ku ng'at machielo, mano ng'amo maka kom. Jatendwa pod en mana jakom. All right. Yes. Ndalo machuok mokalo chien ka chapoko owal jakom ma Kojolo mar ODM e kaunti ma Homa Bay bang' Governor Gladys Wanga nyicha ne chore lemo mamalo mobedo jakom mar party. Yes. E Kenya mangima. Bende kaka joma mine nuwuok oko ka osiro dwaro makamano. Yes. To ne oliet moro dwa neno kuom jotelo moyier e kaunti ma Homa Bay. Chike mag party oko wacho ni ka oyieri to kinyal gombo bedo jakom mar party. Yes. To ang'o gini ma kombe gini godo? Influence mane manitie? Ma samoro giywaya ahinya jok ma samoro osebede lemo mag telo. An anene ni mano to really en mo kaka kit ng'ato kien individually. Mokwongo wan nyocha nwadwaro actually ni mondo Gladys obede one of the deputy party leaders kaka joma mine. En mana ni koro nomiye chair, be mano be pod lemo maduong' ok rachno. But nwadwa ni mondo wayude ng'ama miyo be nobede deputy party leader. To kata ok wayudo to chair mar party no be is not bad. But gima nyalo wacho ni oluwore gi individuals.
in the sense ni nitie jomoko ma ka in gi lemono tineno ka inyalo sudo, inyatimo gachiel ariyo. Ato kaka ne Ruoth Yesu onyuola, asudo maonge lemo. Kaero natimo gimoro tatimo makata onge lemo. Omiyo inotice nyaka ne pok namanyo kom kata di. Kata mana sub location ocha pok namanyo. Nyaka ne party. Be okamanyo be okabimanyo. Nikech ang'eyo ni adwa konyo kata loko gimoro. Gima I need en chunya gi commitment to gi wuok oko. Mane gima I need. Ok ochuno ni nyaka bed gi title mora mora. But it doesn't mean ni joma dwarego timo marach. Wapogore. Chalo kaka dang' inyis ng'ato ni ng'anang'o miniero kitenge to ng'ane itiero crippling. Yes. En mano personal choice. Jomoko ero kitenge, moro ero crippling. An ero crippling, gin giero kitenge. But in leadership, an kanyo kama onge ga gi interest mar leadership mar party kama structure. Pok nabedo. But mar bunge to an go nikech ang'eyo ni nitie gik moko mondo I make a difference. Dwaro ni mondo abed e telono. Kech already ng'enyne nyocha time kata onge gi telono. Yes. Influence mari mar komi mar bunge ni maduong' monyalo timo ma jopiny konendo wacho ni mato kom ni milio timo gima chiko yiene mar timo en ang'o ma jopiny nyalo ng'iyo ni mato koro otiyo go teku gi teko mar kome. Gima onyalo konyo en ni ing'e ni sani mana kaka iwinjo wacho ni wachalo joma nie Kamwistei e doho ma ng'e kore malong'o ok wanyal wacho. Bodwaro ni mondo wabed gi jatelo machiwo leadership. Ma kaka iwinjo wacho ni jatendwa ni oko nyalo dwaro seche moko ma weche tek ma koro dwaro ni ichiw direction ma dhi left kata dhi right. But it also requires ni nyaka ibed ng'ama wuoyo gi jatendwa machiegni ma ka nitie matek to emo nyalo nyisi ni Amilo kata odhiuru kama kata dhi kama to kata kopo ni ok inya yude to nyaka ibed ng'ama nigi teko to gi thuon manyalo miyo ji direction makonyo jopiny kendo konyo joganda. So an gima nyalo nyisi ni mane gima nyalo mokwongo. Mar ariyo, achiel gima chielo manyalo timo en mana gik miwinjo wacho nikech sani koro wachalo joma osiepe or joma nie kisera gi jokoch. Wanyalo kwayo sama wane kisera ni gi teko mar kombano mondo kele achiel ariyo mabiro konyo jopiny. Omiyo kanyo taboriyorago gik mabobiro manyalo konyo jopiny abotiyo gi kombani mondo wang'e kaka wanyachoro manyakonyo gandawa. Ote moro nitiere ka but yaneno maber ahinya kawuok Kweli Kisumu an akama sero en ni choko omenda duto mag education to sir godo somo mane Rika Lela ema wacho kamano. Neno ka wino kamino molo mar Ngodhe wacho ni asechako timo orak wacho wach moro ka wacho ni say not finance bill sirikal mamala pani ma nondiko machon to kopi okelo kawuono bende. Brian Michael watching from Bondo Kolalo Ugenya kocha together with mamne wacho ni mora ahinya gi Honorable Millie Odhiambo mano mama mathuona ahinya erokamano in bende kuom ote mari kanyo. Penjna Honorable Millie ni Kamwistei kapok dichuogni no oriembi ma oriembi gokinyi, what next? Emo wacho kamano kapok oriembi Kamwistei, what next? Position mari sama pok oriembi joma chuo ng'e ni dhako manyien oherga ahinya. Koro ema wadwaro riyorego sama oherwani wayude matunda moro achiel ariyo. Kwa geno ni ok biriemo nikech wakonyo. Mane momiyo na pinji ni to matunda mage mowinjo bed ni target oganda achiel kachiel ginang'o gini manyalo nyalore? Gima dwa nyisi en nikech ing'e ni kidhi e kisera to kidwa ni mondo iwach gige ni ayanga mitijo ka winjo to didino negi, lakini nitiere kaka wakuotho kaka oganda wa jotendwa moyier ma wan gi duol mwakuothe mwawacho ni mwaseyiero achiel ariyo mwadwaro ni mondo wang'i kaka wanyalo kaso. Omiyo gintie mwaseyiero e gweng' ka gweng'. Mwadwa ni mondo ad gweng' ka gweng' here means constituency ka constituency. Ntie achiel ariyo mwadwa ni mondo wateme riyorego
nikech ing'e ni kanyo wan oko kacha nyocha nan e budget be pod antie budget. Ibeda beda kama tineno kindiko gik moko dhi kocha ting'iyo ang'iya. Igaga koko to indika ibolo ni moro matin. Ka seche moko ayudo nyamoro matin abiro godo amor go mbita to kineno madhi loka cha to pek. Koro wambe mapek go wadwa ni wambe wayude achiel ariyo. To kwago koko ahinya. Ing'e ni kidonjo kama okin mikae. To be okidonje kimbwakni. Alright. Idhi mos to bo kichiw pachi ahinya. Idhi gi bath wang'i matin mondo kik ng'eyi ahinya. Koro mane kaka wadwa soda. Wachni mogik Honorable Milly, midwa nyiso oganda nyikora Ramogi Ajwang'. Weche osetimore Kenya ni pod ringo spidi, gik moko nyalo medo lokore piny ka ji dhi mbele. En ang'o ma inyalo nyiso nyikora Ramogi Ajwang' koting'o joma dhi skul, jopuonjre, joma mine, nyiri, kaachiel kod joma chuo, oganda nyikora Ramogi? Mokwongo anyalo nyiso joma dhi e skul, sana joma dhi e university. Ni Ministry mar Education olando kendo amedo lando ni koponi ni i-qualify ma dhi e university, kik ibed dala. Wuog idhi ichope university ka in gi shida kore kiko sime ne mjumbe maru kati dhi ofise. Awacho ne jo Suba North nyocha watemo konyo ji matimo application joma pok manage dhi e college. Excuse, kantie shida dhi office kati go sim mondo wang'i kaka wakonyi. Joma mine amado mana jiwo ni beduru mana motegno, wasiruru telo mag joma mine nikech ok en tich mayot. Ogandawa tabo nyiso une nyocha opusore nwa matin lakini kik chunywa tho. Seche moko asewacho ga kanyo ni sama ok wa expect ema Ruoth Yesu bo parowa. Omiyo wabedura beda kik chunywa tho. Waket mana chunywa to wabed one, wabed united. Kik wabed joko ma warengo wago wiwa koni gi kocha, wabed gimoro achiel. Chama wa en ODM ma baba nokelo, wabede motegno, watwere uru e ODM motegno, kendo kik wago pachwa koni gi koni. Erokamano nya Honorable Milly Odhiambo kuom biro e studio mar Ramogi TV kendo pod kipak kuom loso gi nyikora Ramogi achiel kachiel. Fono nwa ko mari pod omedo mi pod kipak ka geno mar jopiny ni gibiro neno lokruok kaka ji medo dhi nyime, ji ong'eyi gi kaka samoro ikidhori. Koro ka ni wacho ni kiria Gloria ka rolor to kikitamno kikitira okabetamo ro ka sama lolor ma dwaro ni mondo wawer Kiria Gloria waweri awera. Erokamano mar Nyasaye riti nyakora Ramogi kendo chieng' machielo pod wabiro medo wuoyli mondo wamede yango kendo yaro kaka piny dhi gi gik malokore gi nikech jopiny ni kod geno mar ng'eyo kowuok kuomu kaluwore kod tudruok ma un godo gi gik ma bende ung'iyo kata omako kinde ka kinde ma untiere sirikal mamalo kata ma untiere bunge mamalo kono. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV mane giko mar twak marwa mar buch jopiny. Lutreva Mbija nyinga en George Bat, jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno elokweth mosiro weche gi kokalo kuom director mara Philip Ochieng', jago picha mara Nesto kaachiel kod adu to temantiere Kiru mar ariyo gi wendo mara Milly Odhiambo jaod bura ma Suba North kendo jaleg kweth manok e od bura miluongo ni Minority Whip lemo makoro yudo wakwayo hayo maber ne in Otieno ni mondo mi ber gotieno mokwe. Nyinga en George Bati, oriti masane.